Machiegni paw tuke kuma riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho ka oyiero jotugo maromo 57 mabiro yuoro e tuke mag World Championship piny mar Hungary ka jotugogo koro biro chako ikruok margi juma manyien. James Opondo noyuoro e welo mag jotugo e alap manyayo kendo miyowa mathoth. E alap ma Nyayo National Stadium e chuny boma ma Nairobi, riwruok mar tuke ng'wech keto ikruok ne tuke mag pinje mangima mibago tarik 19 dwe mar aboro higani e boma ma Budapest, piny mar Hungary. Wale ambayo wamechaguliwa ni wale sasa wameshinda, so tunaona ya kwamba tunachagua timu ambayo iko na nguvu, timu ambayo iko juu. Yetu ni kutarajia wao, kupatia wao matarajio mazuri. Timothy Cheruiyot ma en jaloch e ng'we mag mita 1500 nonyiso kit ng'wech maber kendo kawo thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 3 gi nyiriri 3:4. Abel Kipsang notieko e thuolo mar ariyo ka thuolo mar adek nokaw gi Reynold Kipkorir ma duto biro yuoro e tuke mag World Championship. I'm happy because last year I was having an injury. I came fourth in trials, but today I win the trial. So my focus now is to train well, and I hope when I'm in Budapest, I will return back the medal. Jaloch e ng'we mag nus marathon Irene Kimais notieko e thuolo mokwongo e ng'we mag mita 10,000 bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 5:2 kendo yombo Agnes Jebet ma en jaloch e ng'we mag World Cross Country Championship. Being my first World Championship, I will go and focus on more speed. I will try my best to give my best on that day. We will assist each other with my team, and we hope we will do great things there. E ng'we mag mita 5,000 e kidieny mar yowuowi, jaloch midila mar silver e ng'we mag mita 5,000 e tuke mag World Athletic Championship higa mokalo Jacob Kiprop notieko e thuolo mokwongo. Daniel Simiyu notieko e thuolo mar ariyo mbele Cornelius Kemboi. Yeah, nimelearn a lot, nimelearn, nimejifunza mengi kwa Oregon last year, mwaka uliopita, na kuna vitu nakuja kufanya correction ili tu nilete hiyo gold. Ferdinand Omanyala bende nodhi nyime gi duoko maber e ng'we mag aputh njiri ka Beatrice Chepkoech ma bende en jaloch e ng'we mag Diamond League noloyo ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi. Jogo mane okwany e piem mane otimore kuom ndalo ariyo biro timo ikruok makare kapok giwuok pacho kae ka gidhi e boma ma Budapest. Bang' bago welo mag jotugo kuom ndalo ariyo, gikone to riwruok matayo tuke mag ng'wech pacho kae Athletics Kenya oseyiero jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag World Athletics mibiro bagi e boma ma Budapest, piny mar Hungary. James Opondo, Ramogi TV, Nyayo Stadium, Nairobi. Klab mar Shabana FC ondiko historia odiochieng' ma kawuono bang' kawo okombe gi mokwongo e lig ma piny mar National Super League.